Machiegni nyako Ramogi jwangi chenro kinyi makawuono chenro en mar mbaka oromo kama intiere karka eyo machalo nade kinyi makawuono ka wantiere kodika penjo ma wacho karka ni mbaka oromo koro chako sani twak mondo go kawuono twak koro chomo Bomas nyako Ramogi jwango kinyi makawuono twak ka koro chomo Bomas tiende nango iwacho ni koro kweth ma Kenya Kwanza kod Azimio bang' winjore niero koro aya wadhuro losi gik mane wawacho kata kamano jatend piny Kenya pod oramo ni gik makamagi emedi lose pek mar ngima ok en achiel kuomgi okinyi makawuono wadabago twak makelo nyaka kuomi kama intiere kate county mondo mi wabed kodi achiel kachiel mano ka wantiere chenro mar mbako romo okinyi makawuono wantiere ka kod jonon weche mag siasa an ka kod okil Kamaloka Salma Ochieng kachiel koda ka janon siasa machielo mwadhi bedo kama Daktari Agnes Salome wadhi bedo kode kachiel nyako Ramogi jwang mondo mi walosi kendo watwagane kaka oganda ni twag ni koro ka oganda ochome idhi chome eyo machalo nade kendo twak mane madhi bedo karkacha arwaki chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango kendo koro sani wachaka ne giwinjo sigana kotenore kod bedo mar jatend piny Kenya e masawa mar piny Kenya mano kuom ndalo mokadho kendo ayenyo duche manyoro kane pod gichiwo chung' mar motegno kotenore kod twak gin giwacho nade onge handshake jo Azimio bende oramo ok wadwa handshake ok gano sikwayo handshake kendo giwacho ni sawa mane kama oganda nitiere nyaka sani owinja ne sigana wan gi sigana ariyo sigana mokwongo losnwa kanyo kod nyawadwa Walter Nyambaga kachiel koda kaweche mamoko madhi bedo kata kawarango molosnwa kata kod jachung wechewa mano Ken Muga koro owinja ne sigana mokwongo ni mano mara Walter Nyambaga. Limbe mar jatend piny William Ruto masa mar piny Kenya odiochieng' mar adek wuodhe mane ochwale nyaka kaunti ma Nyeri ka ema kweth mar Kenya Kwanza ochiwe pachgi wi twak ma igene kindgi kod riwruok mar Azimio kaka jakom mar aput mar Kenya Kwanza madhi e twagno jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa olero ni gin kod ikruok ne twagno odiochieng' mar tich adek jumani kendo gidwaro ni mondo twagno timre odiochieng' alanga ka jopiny luwo kar bago rombe ma Bomas of Kenya. Na leo Mheshimiwa Rais asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Jatend piny William Ruto bende okora pile wenge Azimio kotel ni Kenya Kwanza onge dok chien ne buok mag Azimio kendo medo ni sirikal pod biro medo pimo muya mag siasa ne Azimio ahinya to mag mosruok manyalo miyo ng'wenye ne Azimio leme piny owacho. Nimesikia jana wamekubali wale watu ya kitendawili na maandamano wamekubali jana ya kwamba mambo ya handshake hata hawa hawataki. Hiyo tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili. Kwa sababu mmekubali mambo ya handshake mmewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha biashara ya watu. Pia na hiyo tukubaliane tukomeshe katika taifa letu la Kenya. Kwa hiyo kamati ya Azimio niambie wameweka nani kutoka kwa kampu yao ya Azimio ambayo anatoka Mlima Kenya. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni ogolo gero ni Azimio kakoro dwaro ni mondo Azimio kauting kod lal mabiro kod ng'anyo. We want Kimani Ichung'wa at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. We want an assurance as a Ministry of Roads ya kwamba wanasiasa wote, Kimani Ichung'wa akiwa majority leader, akienda kukutana na marafiki wake, condition number 1 wajiandikishe ni kwamba hakuna infrastructure itachomwa tena na barabara haitachomwa matires kwa sababu hatuna pesa ya wananchi kuwaste. Ruto bende omedo singo yaro chenro mag tije ne ojende to kod dongo chumi ne jo Kenya. Chuma tutatengeneza hapa Kenya na hawa vijana watafanya kazi hiyo. Furniture tutatengeneza hapa Kenya na nyinyi vijana mjipange. Mambo ya samaki tutapeleka vijana wetu kule Indian Ocean wavue samaki tukule samaki ya Kenya. Neguo limbe mare jatend pinyo yaro dongruoge mathoth ne jopur to kod kuonde mag yiengo nyamburko e kind dongruoge mamoko e counties ma Nyeri
to kod alwora mag masa mar piny Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakora moge jwang wasewinjo kacha singo ma imedo chiwe masa mar piny Kenya Twak koro ntiere ochomo kama chalo nade ji obedo kacha Twak e yo makare akoni kacha ne ntiere kod welo achiel kachiel okinyi ma kawuono kendo en morwa ni marwa ntie ka kod nyionagi wacho ni pile ka pile ywak osebedo kanyo ni wakelo mana joma chuo kende gimoro Twak e weche gi mag siasa kawuono koro wakelo ni nyionagi wado Twak kachiel kiseno posters bane mbui magwa wantie ka kod Daktari Agnes Salome awuor kachiel koda ka okil Kamaloka ma wantiere godo okinyi ma kawuono mano Salmo Chieng machiegni ure Twak okinyi ma kawuono kamano wada chako mana gi Twak winjo kacha gik madhi nyime Twak onego bed ni chako Twak chako odiochieng makiny tiende nango kama wantiere karka wawinjo sigana mantiere karkacha ang'eni wachak kod jok mano chiwo paro mopogore mondo mi Twagni mondo miero ochak kanye oganda osebedo kamanye jomoko bende osebedo wacho ni oyo Twagni kik chaki kik obedi gik magi monego bed ni lose mage gi mage mantiere karka Daktari Agnes Salome sigana morumo sani mokel kod Walter Nyambaga motimore kacha gwenge ma masa mar piny Kenya Twak nitiere te wacho ni nyaka sani pod en mana jatend piny Kenya mawuoyo motegno kotenore kod weche mag Twak pachien man pacha and the president needs to speak because he is directly affected with the situation in the country. Koro, inega ni doluo. Koro mano bende kangi range atamalo 80 doluo atamalo 20 koro ero angwa sasa mondo okay. Koro gimadwa wacho ni jopiny ni Twak ni onego timre because in any nation dialogue is important and a conversation is very important among two parties that are differing. Chal kaka jiwacho gino konego timre gino onego timre an kaka bet Dr. Agnes Salome awuor awachon Twagni onego timre to onego timre among equals kingato dhikacha e Twagno ni koro ene muduong to jomoko tin and I'm very happy ni from Azimio side where I stand we are very mature people Honorable Kalonzo who is a vice president and ngat mosebed a diplomat. So he is bringing his experience. Jo Kenya kwanza joma gibegi yero mage joma gintiere go. Lakini from where I sit, adwa ko jopiny nuwa meet Twagni a chance. Wanegi majogi timo kore kwa bangi kore kwa wuo. Kiwacho ni en Twak onego bed kuom jogo marom kata equals. Yes. Tiende nango nyaka sani bende en Twak madhi bed kind equals. Koso equals imanisha ni en jok mage tiende nango. Equal partners ineno kadhi kodi e Twak. I should not have the superiority complex. When we come to the table, everybody is invited in the table, and everybody is equal. Koro superiority mari no iwe that. Both sides. I'm not talking about Azimio. I'm not talking about Kenya Kwanza. But what should guide this discussion and humility? Kikipikanyogi pride minyalo witechu. Bigigima, you are there because of Kenyans. You are not there because of yourself. Agnes Salome awuor Salma kamebete intie weche mopogore ma oganda ntiere godo sani Twak nitiere karaka gigo mide lose oserangi kwethariyo gi duto lose weche maga timo audit mago ne weche go mago mag IBC mano korka Azimio gidwaro weche go maga audit mondo tim kato tim nonro kaka yiero mokalo ne otim kachiel koda kaloso yudo commissioners manyien mago maga IBC kama chielo ma Azimio pogore paro kod Kenya Kwanza bende nitiere karkacha wadhi rangi kinde mabiro to sani miwa mana pachi kotenore kod sigana makama Twak onego bedi ochako duchi makiny pachien mane kotenore kod gima timore ne erokamano Cleophas gima timore en niya ka ok ichano ka ok iplan gimora mora to nyaka iikri mar fail katiba oyienwa mondo wabed gi Twak samora mora wadware kaka wadware to nineno ka wan kaka jo sirikal koso jo Kenya Kwanza nuwa miyo opportunity nuwa miyo jo Azimio opportunity gik mane gidwaro gipango jok ma gidwaro ni mondo bede mesa kachacha giketo ma wambe wakelo jogewa to gima wawacho en niya kuma wabede wawacho ni handshake onge but nobody is interested in handshake. Nobody is interested in handshake. Gimomiyo
Gimomiyo wacho ni ingeni handshake ni nyalo bedo in various forms. Gima wadwaro wacho en niya, kuma wabede jo Azimio okel agenda gi tete kendo gi end list. Cleophas inyalo paro kan wachako kae. Kapok waloso the first bipartisan committee. Inyalo paro ka jo Azimio ne nitiere gi 14 agendas mane gikelo e mesa gidwaro ni mondo jo Kenya Kwanza ongi. Kan wadhi mbele to 14 agendas gi moko nolale korio, moko akia nodhi kanye, giduogo gi reduce giwacho ni high cost of living. High cost of living ni sani ero gidoke IBC auditing. Gimatemo wacho niya, ka ng'ato oko plan koso oko chano ni wadhi e Twak to onge plan koso agenda waketo negi gikel agenda gi tete mesa. Aneno ka giyiero Kalonzo Musyoka kaka chairman madhi tayo Twak on their side. Katibo yienegi wambende wabro bede mesa kendo wawacho ni Twak dhi mana Bomas kuma kila ng'ato e pap dhi neno gik madhi mbele. Koro wan kaka jo Kenya Kwanza handshake kata kobiro gi formula mane inya paro kane wantiere campaign. Can I clear that? Can I clear this? No. I can't allow nonsense to be happening in this country. No, this is not going to happen. No. We are talking about the talks. The both sides, kata Ruto sewacho ni, the both sides have agreed there is no handshake. Koro kikwa ginoka. Let's discuss on the issues that are going to be discussed. No. We don't care about handshake. Who cares? Kawantie karka. Mondo mi handshake ni obede Twak makoro ntiere karka Azimio duare Kenya Kwanza duare. Ngamose wacho wacha handshake ni to owuok kama chalo na Salma mana mapio kanyo kaeta kel daktari to ingenia ka isebedo ki iluwo siasa ma Kenya ka wang'eyo maber kaka trend mar siasa dhi koso kaka jok moko tayo siasa gi e gimomiyo ng'ato ka ng'ato kochung' to wacho ni wayienu biuru e mesa. Lakini agenda moro mopogore gi biro gi mesa gi agenda monengu kele mesa okwa biye. Koro gimomiyo kelo mano inyalo paro kane wantiere 2017 kae to Jacob Raila nowacho niya ni bullet manodongo gi bullet adi achiel ma odhi tieko godo mondo bed ker mar Kenya. Lakini kan wadonjo koro wadhi e campaign to no penje ni to bullet mani wacho ni dongo doja ochung' malo owacho ni no ka wacho bullet ana wacho resign ana wacho tong iwinjo. Koro wang'eyo kaka handshake ni nyalo bedo modified mondo kata kok luonge ni handshake wang'e agenda opondo. Twak kata kan Twak un korga korumo bedo kanyo ka uwinje ochalo ni Twak en mana mosruok kata handshake adier koso oyo korka kori handshake okwadwar Twak en handshake koso oyo korka kori kama nikech mane gimi osewacho ni mane gimi ok odwa to onge ng'ama osewache Kenya Kwanza pok owache nitiere jok mapondo gi gik moko mondo gidonje sirikal gi bakdo. Daktari machiegni gik mathoth enya mantie karka nitiere points moko mantiere mag Kenya Kwanza kod mag Azimio magi ma yieri godo ni onego bed ni miyo pek kachelo koda ka duoko ma in go mora kuom Salma. Before Kapokatie Komana, I want to clear points. I'm a person who is focused, and I don't deal with this nonsense, cheap nonsense, make handshake. First of all, I want to say before this camera, Raila is not interested in handshake. He's interested in a united country. And interested, more cost of living. And he is the leader of opposition. He needs to talk about what is happening. Salma, if you don't understand, I want you to understand that. He's the leader of opposition. And they are sitting as opposition. And they put the government of the day in checks. Wawinjori. Cleophas, ka ng'ato bire emesa, kila ng'ato kelo chiembe emesa. Ng'ato wachon, let's discuss these issues. Awinjo ka Salma wachon ne gin gi 14. Kata in ka wuono kidhi a divorce case, ibo penji na ngomo kidwa chiegi. If you bring 10 down, you will narrate until to 3.
you are told what is the most important issues. Koro kai wase wachoni, from ours, because we are also coming to table as people who are equals. Wase wachoni wadwaro cost of living to be discussed, because that's what is hitting Kenyans right now. Tokwa wacho cost of living. Let people not be jittery. Cost of living wanyalo bet piny, because as Azimio, we don't lack facilities. We have people who are educated, who have been economists in this country, who have been public servants in this country. They can advise the government and say, here, if we sit down together, we'll be able to do this. And then the cost of living, IEBC, it is in the Constitution that it's not the prerogative of one person. Mondo choose IEBC. People as consultants. It's a consultative thing. The third thing, we are talking about what? The servers. That's an Azimio agenda. We can, in the discussion, they can say, let's discuss, let's stop discussing about this. Even Jababa. Now, the last thing that I want to discuss about is our sense of unity and cohesion. That's the most important thing that we should be discussing. Our country should not fall aside because of political parties. At the end of the day, one Jo Kenya. At the end of the day, one Jo Nagi. You can shout, you can make noise, but at the end of the day, what defines us is Kenyans. What is making the life of Kenyans hard makes my life hard. And those are the discussions we should bring on the table. Baba is not interested. How many bullets? Bullets I saw a kid by a police. Police should only shoot the child on the leg. The brutality of the police, that's part of our discussion. Because these police too were injured. Why are they injured? Any demonstration in any country, we have demonstrations not only in Kenya, we have demonstrations in France, we have demonstrations going on in Germany, the country that I went to school to. We have demonstrations going on in the US. Every day there is demonstration in the US. But police don't shoot at the people. Do you get me? So we should be talking about what is uniting us, what is dividing us. We are not interested in Ruto's government, where people don't even know their functions as PSS and CSS until the president calls a conference and say, you don't even know, I know more about your ministry than I know. Are we interested in this mess? No. Salma, kamentie sana, integi kumupogoro programa tire karka. Inyalo wachni loso thuolo mar ng'ama keto sirkal tesre. Ema nyalo bedo achiel kuom lemo mantiere Twak machalo kama ikoso nyalo bedo ni paro mane mantiere e kinde ma iloso nikech mana achiel kuom Twak ma jo Kenya Kwanza chwalo korka korgi mondo gilos apis mar ng'ama keto sirkal tesre. Kama en achiel kuom gi, in paro mane men gi wi, en paro mobiro e kinde madwarore, e kinde mogana moko wacho ni oyo ok odwa loso apise mamoko mago mantiere kanye, mantiere sirkal. Kanyo bende gi apis mar jatend jotend migepe, mano mar Prime Cabinet Secretary. Ingania erokamano Cleophas ya. Kane wadonjo sirkal, ne wantiere kane wa campaign, ne wantiere gi agenda wa mane waloso kaka miluongo ni plan koso manifesto. E plan ni ker no wuotho e Kenya mangima 47 counties ka penjo each county ang'o modwaro mondo sirkal kata kwa donje sirkal to mondo watimnu. Kenya and the entire world we suffered iluongo nango COVID-19 ma onge country mano bedo spared. To COVID-19 ni no biro gi side effects ge. Post COVID-19 immediately wadonje elections. Every election period iyudoga ka the government sirkal mabiro manyien yudo ka nitiere changamoto ma sirkal machon noweyo. Adiera kan wadonjo to iluongo nango coffers mag sirkal ne onge gimoro amora. Iwinjo? To nyaka sani 1 year down the line ineno ka ker oketo mikakati mar loso koso give solutions gik makonyowa a day-to-day life. Cost of living makoro iwuoye sani ni neno ka
wagolo fertilizer nus price mane entiere cha 3,500 ubiro 2,500 mondo ji owek rwako sufuria e wigi. Can we talk about the leadership of the opposition? Swali mo penji. Madam, let's talk about the question that you are asked. Stop going around. No. You are not like one. You also behave like one. Go to the question. Go to the question that you were asked. Talked about the cost of living. No. We are talking about the cost of Cleophas living. here asked you, do you think this part of the leader of opposition, which you have on your agenda, should be looked into? He has not asked about cost of living. I'm a teacher, so I follow the process. No. Wadhi yudo thuolo mondo mi walos waduto to ka watayo twak ka ng'ata achiel los wamiye thuolo mondo mi wawinje to ka iwacho ni ka wakone ni walose yo machalo nade to walose yo moro man gi kwe yo makare koro mana kamilose kanyo Salma ingeni iringo ngwechi chopo e kar cost of living mabende kanya achiel kuom gigo madhi bedo kata ka watwake e chenro masani ma Kenya Kwanza seramo ni oyo wan kanyo kodani mondo konyo tich kanyo wenwa mondo mi wadil go kendwa kama walose sani loso apis mano mar ng'ama keto sirkal tesre kaka achiel kuom points mantiere kanye ma Kenya Kwanza dwaro to onge points mag jo Azimio nyalo bedo jomoko dwaro jomoko dware koso opange na biro e point no awuoye about cost of living gigima sirkal timo mondo ngima piny ngima mantie malo sani odok piny mabende poda mwabire kini mabiro mbele achako I respond kabiro e point ni as the last point IEBC populating IEBC and agenda metimo gi various stakeholders nitiere ng'at achiel miyiero kuom jo sirkal nitiere ng'at machielo ma jo Azimio ema yiero nitiere ng'at machielo mabedo selected gi LSK koro jo Azimio ok nyal all the time ni IBC watch servers miliekro kene servers care ok kan servers state house modhi oyawne ng'ato servers miwachoni election watieko jo Azimio ne nitiere gi okinde kendo kinde madongo ei piny ka ne gintie court ne ging'eyo ni server onego yaw koso onego yaw to gima ng'eyo maber nikech an nantiere team cha kaka okil mar ker servers no yaw ji no luong kachacha ma ji osomo servers kaka en another thing police brutality wasewacho niya Salma no yaw server ng'anyo Salma no yaw server mari scrutiny mar servers no yaw kendo no mi parties te odhi scrutinize servers go kani luo maber momigi a whole day give scrutinize server kendo gidok the following day a report and a ruling was made at the Supreme Court. Another thing, brutality, police brutality. Asebedo ka wacho niya ng'anyo katiba oyie lakini ng'anyo mok peaceful okwabi wacho ni itingo kidi elweti and then you say ng'anyo police brutality and you are no tithi iwuotho mbele police no onego nyier kodi koso onego no kitingo police have rules of how they should manage crowds koso kidi ti barricade godo are you serious ondara mano peaceful koso ken peaceful ngani ya justification mar ng'anyo nyaka bedi ka en peaceful onge ng'at mabiro bedo gi shida kodi lakini ka en jok maundu mabiro mayo motorist pesa gi intimidate jok mamoko ma ok wala kwa biro e wach office of leader of opposition mabende nitie kanyo maduong' ahinya agenda wakan wadhi elections ni winjo ka ker wacho niya we don't want a system where the winner takes it all. Iwinjo. Tokane office of leader in parliament, we have majority side and minority side. Minority side, a joke ma oversight government.
to onge. Is this a one person's discussion? Can we go on to the other topics? Because we should be dealing with one topic to the other. Because we are giving too much time on her side. Leader of minority oversight. No. In fact, keno se bedo kawachonia. Amiyo opportunity nikech un opposition. Oversight government, question government, luonguru waziri e parliament, penjo gima gitimo waziri gi. So I think it is enough. One person cannot speak for 15 minutes. Ero kama na inya Salma nikech gima watimo sani en twak to daktari katin bene kangiloso angwa mia thuolo milero gimida too much kama time. wantiere nikech wadarango chenro giduto mana kaka gibiro achiel kachiel. Gima tie Salma ting mag jod bura nyako wakete ler ni gin gik mage manyalo bedo kata kawarango achiel kachiel mana ka wantiere sani kama wantiere ka sani ting mag jod bura mago motingo chenro mopogore mano motingo keto rango kaka serikal timo sendo duto kama gintiere wakaw yo masani kan waduogo penjo maduong' ahinya ka wantiere kae daktari Salome wan kodi kaka chalo koda ka Salma penjo maduogo rango ka twak obedni ochomo kama chalo nade pod wantie kanya kora Ramogi jwang mondo mwakoni matut matimore sani sa osekal dakika 48 tok sadek wakaw yo masani. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Teacher Beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lungani kolo instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja the entertainer kaka pile nya Ramogi jwa wacho ni kete manaka Ramogi Night Teacher Beach sangweno tieno. Welcome to Shabiki-land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki-land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. God, the things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God. Dial *811 *447# to get Listen to My Heart. Finally, we have a report that speaks to the most important component of what defines Kenya. Chieng' Tich Adek, tarik 9 dwe mar 8 mar higa mar 2023, kuku mar wach nika. Watimo nonro matut ewi lokruoge madongo ma osebedo e piny motenore kod weche somo. We want to confirm that we are on the right course. Sirkal, jolony e weche tiegruok, jokanyo maiye weche mag somo, jonyuol, jopuonjre kod jo Kenya duto chiwo pachgi.
Kuku Marwach, achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV, Citizen Radio, Hot 96, to kod View Sasa. Chakre sa achiel odhiambo nyaka sa 4 otieno. Nyakoro moge jwangu waseduogo, wantiere karka, Twak otedore, Twak liet. Twak ochomo kanye, mano kama wantiere sani ka, mane penjo, mwa penjo nyaka kama wantiere karka. Pod antiere ka kod Salmo Chieng, okil kamaloka ka chal koda ka daktari Agnes Salome Awuor, mano gode studio di chieng makawuono. Pod watedore yo makare, waduogo ka kod Ali Abich, mondo mikoro okonu anene jo piny to wacho nade. Sando war mana gi jalonye studio ka, wacho ni kata kwa nyabedo ni wago mbake studio kada jo piny. Bende ne giparo monego bende gichwalo e cheno mar mbako romo wemiyo githuolo. Ali Abich oyawre Homabay uchiyo machalo nade, twak man go kawuono, twak ero koro chomo Bomas odiochieng' makiny. Gin gik mage ma jopiny tiere godo maponore gi yer mondo kweth ariyogi odonje kacha mondo miyo twagi. Ali. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, chawinji makare kendo wachiwo makare kaunti ma Homabay kandi. Kaka pile chenro mar mbako romo en wang'iyo ni to pa jopiny wachango kalo kod twak modhigo nyime Ramogi TV okinyi makawuono, ka wang'iyo ahinya to twak ma chakore ayango odiochieng' makiny e kind sirikal kaachiel kod kweth makwedo mar Azimio la Umoja, kendo twak ma biro chakore ayango odiochieng' makiny e Bomas of Kenya, kendo wan ka kod jopiny e kaunti ma Homabay kandi modakawo pachgi to gin geno mane ma gin go kalo kod twak makoro kiny chakore ayanga odiochieng' makiny Bomas of Kenya kind Kenya Kwanza kaachiel kod riwruok mar Azimio la Umoja, kaachiel kod bende gin gigo eko mage magin kaka jopiny dege gombi mondo mi twak makamano kiny onywande mondo mi midhiro kata ng'ur moko ma anya to riwruok mar Azimio la Umoja osebedo ka golo mondo ong'iyo yo makare mondo mi kuyo duge Kenya pacho kaendi. An ka kod jopiny modakawo pachgi ni to gin ang'o ma dege gombi mondo twak makiny chakore ni omul, kata gino magin go kalo kod twak makiny chakore ayanga Bomas of Kenya kind sirikal kaachiel kod kweth mar Kenya Azimio la Umoja. Machiegni twak kiny chakore ayanga ka kweth mar Azimio la Umoja otele kod Kalonzo Musyoka, kweth mar sirikal otele kod jatend kweth mathoth e od bura mamalo, kendo giseluongo bura machakore ayanga twak odiochieng' makiny Bomas of Kenya. Kaka Kenya kendo jadak e kaunti ma Homabay kandi, en ang'o migeno kalo kod twak makiny chakore kind sirikal kod kweth makwedo sirikal? An gi nyinga an Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homabay. Mokwongo da wach ni twak makiny chakore, and kang'iyo mos kaluwore kaka tim mar Azimio en tim mar Kenya Kwanza. King'iyo mos tim mar Azimio gin jomoko ma kabisa, ineno Kalonzo Musyoka is a statesman, and for that reason nyisi ni jogo are very much serious, and the way my government owuon kaka gibehave nyisi ni they are not serious, because if they intend to bedo gi twak manyalo kelo umoja kendo address issues mar affect jowa, to ineno ka giwuotho e rallies to giwuoyo kibola bola wach, mano gima nyalo chwanyo, and mano nyalo nyiso ni ok giikore ne twagni. And kang'iyo mos jo Kenya Kwanza ene mana game moro ma gitugo, but ok giikore ne twagni mondo giket umoja e Kenya marwa ni. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny sani en e limbe mare masa mar piny Kenya nowacho ni gin kaka sirikal ok digo mondo mosruok moro amora obed e kinde kod kweth makwedo, kendo wacho ni mano ok e gik monego bed ni itwak sama koro twak chakore odiochieng' makiny. Ne waneno ka nyaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende wacho ni ok ginyal yie mondo mosruok obedi e kinde ogai mar Azimio kaachiel kod jatend piny. In kaka ja Homabay kandi bende no ka wach mar mosruok ma kweth mar Azimio osebedo ka wacho ni ok gidwar, sirikal be wacho ni ok giikore mar mosore kod kweth makwedo, bende nitie dwaro mondo ma otimre sama koro twak dhi nyime odiochieng' makiny? Actually kineno kata Prime Minister Raila Amolo Odinga osewacho ni gin bende ok gidwar mosruok, but Kenya Kwanza government gineno ni agi hide and seek game, and king'iyo giringo from reality. Yudo ka instead of addressing issue ma affect jopiny, tineno ka gibam ni mara twak, mara handshake, mara something like that, but they nego gichung' mondo gi address ni jopiny wacho ang'o, to ywak mane ma jopiny nego, rather than rendruok gi handshake ki ang'ogo. Jopiny nigi shida kendo gigi nyaka bed addressed, and wan kaka jo Kenya wadwaro Kenya mokwe, Kenya ma dhano riwore. Ka ji jotendwa nyalo bedo piny to twage weche machandowa, to wanyalo bedo gi kwe kabisa rather than keto weche mang'eny. Erokamano ahinya. Bende an ka kod achiel kuom jodak Homabay ka ibiro chago nyingi ting'iswa ni twak chakore ayanga odiochieng' makiny Bomas of Kenya. Ang'o migombo mondo twak makamano omul sama koro twak dhi chakore odiochieng' makiny machiegni? An ko nyinga iluongo Thomas Moe Auko, aja Homabay County ka an achiel kuom Kilina. An akwa ni twak makiny mane pinywa mar Kenya ka
obed twak ma winjruok dhi bede, ok obed twak ma dhi kelo kendo ni ji dok on strike, ji dhi e ng'anyo. Akwa ker marwa mondo ng'e ni piny ni en mar jopiny jo Kenya, ok en pinye mondo oket ni koro odwa keto ni otwaro. The same to vice mare. Gikawo piny ni gimi jopiny yot ma gik moko ma ji dok on strike ne ndara ng'anyo ni dhi miyo kata Kenya onge kamoro ma Kenya dhi malo, Kenya dok mana piny. Akwa kabisa kendo awacho ni mondo baba en ng'ama duong' Raila Amolo Odinga, to kendo ker ong'e maler ni baba en ng'ama bende ncho mako nyaka lwete kane ne sirikal machon. Owinjo kawo baba obed go piny gi wuo kaka joma dongo mondo gikel kwe Kenya waka. An akwayo malong'o kaka sani kata kaka wan jok matiye counties, pesa gini be pod ok nyal donjonwa, to wakwa ker ni kwe ema dhi kelo ber mar Kenya. Kik wanyis picha moro marach ne world, to Kenya nen kama nen ga gi peace mane koko ne onge pinywa ka. Erokamano. Kapok awe adhi ng'ama chielo, noneno ka achiel kuom gigo mane omiyo Azimio luongo ng'anyo e pacho kaendi en nengo mar ngima masani koro idho malo e Kenya kaendi. Bende ineno ka wach mar nengo mar ngima onego bed ni mulo e twak ma chakore odiechieng' makiny? Wach mar ngima wane jopiny, wane mwaneno matek. Ngima nyaka losnwa mondo piny ni odog ane mondo Kenya ong'i kaka inyalo kony rais marwa. Uchumi ni malo, gimoro amora ni malo, yie mondo ikony piny Kenya ka. Kamano an ka kod nyadendi mono ka bicha gunjigi tingiswa ne bendi selowo gigo e koma idhi pedhi mesa odiochieng' makiny sama twak dhi chakore kind sirikal kod kweth makwedo, to gin ang'o gini madegomb ni omul e twak ma chakore ayango odiochieng' makiny? Erokamano, an iluonga ni Ivon. Twak ma kiny timore, agombo ni mondo gibed piny giwache weche kaka ginyalo konyo raia, nikech piny tek kodwa, mogo wanyiewo siling 200, piny tek kodwa. Ng'anyo bende nwakwayo ni mondo ka Nyasaye oyie to mondo gibede giwuoye maber mondo kik ng'anyo duogi, nikech ng'anyo miyo wawito nyithindo matindo, nyithindo manie skul. Koro wadhi waiko nyithindo mapod nitiere mapod wan go gi geno mbele. Koro wakwayo sirikal ni mondo koyie to dog adoga chien, owe weche mibayo, odog chien kabisa mondo owuo maber, giket twak maber mondo Kenya obed kare. Kech kwe maber. Kenya ne en piny mar kwe, to koro chandruok madwa bedo mar Kenya ni ok morwa kaka wan jopiny. Kaka in achiel kuom jo gombulu mabe, kana winjo kiwacho ni wach mar ng'anyo ma samoro ne waneno ka ogai mar Azimio nokoni poni twak otore kinde gi sirikal, to dwe manyien tarik 1 gibo chako luongo ng'anyo mondo jopiny odog e ndara nikech twak ok odhi makare. Ang'o ma digombi kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kandi mondo otim kata twak omul manyalo miyo winjruok okos bedo kind Azimio kaachiel kod sirikal? An agombo ni, lakini an agombo mondo jo kanise mondo le mondo twagno dhi makare, nikech kata kodwoko ng'anyo pod onge ohala mwabiro yudo. Koro an agombo mana ni mondo jotendwa madongo go mondo oketa winjruok makare. Cleophas, wan ka kod jopiny mathoth mokalo kapok adok e studio achiel kachiel, wakawo pach ji ariyo kende mondo wawinj ni toge paro ang'o kalore kod twak machakore ayango odiochieng' makiny e kind Kenya Kwanza kaachiel kod riwruog siasa mar Azimio la Umoja. Mana mapiyo piyo kichak winjigi tingiswa ni en ang'o gini madigomb ni omul sama kiny twak chakore kind sirikal kod kweth makwedo? Erokamano Ali, an iluonga ni Horace Okumoyo, aja boda Homa Bay Town ka. Twak makiny wagombo mondo obed twak madhi kelo lemo ne jopiny Kenya, nikech jotelo moyier e twagno gi jok ma sober. Gibed gi sobriety, gibed gi sober mind mondo giyud answer madhi konyo jopiny. Meanwhile, wagombo ni twagno obed mana mar discussing ngima matek ma affect jopiny Kenya. Weche mamoko can be debated kata mar assembly mar piny Kenya ka. But ngima matek mar piny Kenya ka monego twagno mula matek e moloyo kabisa. Ngima mafuta ni malo sani. And the moment ngima mafuta ni malo, closely everything will short. Wagombo ni twagno bedie twak ma gima los kanyo en ngima jo Kenya. Raila ok dwar handshake, Raila ok dwar government, Raila dwar ngima piny matek odog piny ne jopiny mar Kenya ka. Erokamano Ali. Erokamano, an ka kod ng'at achiel mogik chakade gi nyingi ting'o ni pachi en ang'o kaka japiny ma Homa Bay kandi e sama twak chakore kind sirikal kod kweth makwedo odiochieng' makiny? Okay, an iluongo ni Jofro Koth, ajan Thewata, ajadak Homa Bay County ka. To twak mar Kenya Kwanza gi Azimio kopo ni jogo nya bedo piny mondo gilos maber, dipo ka ngima nodokno chien, nikech wan kaka hustlers wahinyore. Nikech sani kopo ni kata in gi 500 pesa siling mabich onge kata gima nyalo nyiewo ma konyi ga ot, nikech ngima tek kodwa saidi. Wan kaka wajo hustler wakwa ni
Raila Odinga to gi ker mar piny Kenya William Samoei Ruto obed piny Kenya mondo giwuo giwinjre. Wakwak winjruok kodgi mondo at least wanyalo gima nya dok chien matin. Kamano ahinya. Cleophas Oluoch, mano achiel kachiel iwinjo ka paro ma jodak e kaunti mo be kani godo ka gin kod geno ma pek ahinya ni twak ma kiny chakore ayanga e Bomas of Kenya kind sirikal kaachiel kod kweth mar Azimio la Umoja gin kod geno ni twak ma chakore no endo biro nyuolo olemo kendo piny Kenya biro dok e wang'e ma ok chak gombi mondo tungni kata ng'anyo moko ma osebedo koneno chien ka obedi to dwaro margi en ni joma kiny dhi e twak ma kamano odhi kod chuny jo Kenya, odhi ka gin kod jo Kenya chunygi kendo gineno ni twak obedo makare manyalo tieko midhiero moko ma oganda jo Kenya osebedo ka neno nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto ka otelo bang' yiero manobagi higa mokalo e pacho kaendi. Cleophas. Agoniero kamana ahinya Ala Beach kewuok e kaunti ma Homa Bay bago twak e makare kendo jopiny ogolo pachgi kiny koro wawene jogo mane twak mondo mi ogole pachgi kaachiel koda ka gikane mise motegno e wechego matwak madhi bedo karka. Chero kamana ahinya Ala Beach. Sani koro waduogo e studio karkae. Paro thoth, paro donjo. Wawinjo muok e kaunti ma Homa Bay, kaunti mamoro machielo beno madhi e kinde mabiro. Daktari Agnes Salome, chenro kama wantiere karka iwinjo gi mowuok e kaunti mo mabiro moko ngoda no ichiw paro e twak makamacha kato bang'e ang' wadhi adhi nyime kod twak kamane wachope kar kanyo. Achak kodi adwa wacho ni mane pach jopiny and kama beti ni I respect pach jopiny. Iwinjo gima giwacho ni there needs to be sobriety on the talks. Cost of living, kila ng'at mowacho maisha mar odhi malo, cost of living. So Azimio should really come forward with this cost of living. Nikech adier nyathi moyieng ok thek. You get me? Nyathi ni koyieng e ot Cleophas ok thek. Ng'at ma kech kayo will make a lot of noise and we understand. And kaka bet sani kaka bet e komni, life is unbearable for some of the Kenyans. Because msara poko med, we have taxes that have already been effected. Salary in manyoche yudo kaka pari ka in betka to in watchman yudo 10,000. It is being taxed. Sukari kithi nyeo kila rio and pesadi. It's expensive. Mogo mwa wachoni jiduto pur jiduto pid chiemo. Some people don't have a harvest. Koro duke magingio. To nyocha sirikal modonjoni, which actually we are given time, it's over a year right now. No wachoni gibo punguza bei mar mogo. Ana kwayo kaka ng'at mamulo mogo maber mondo gipunguza bei mar mogo in the name of cost of living. We can have a discussion as a government. Temane malamo group ni mondo gibed gi discussion no. Kamano. Ini kwa mondo mi ginywak weche mag pek mar ngima etwa. Yes. Aya, Salma, paro ma wuok jopiny inyalo wacho mane gima ntiere ground kanyo. Ingeni erokamano Cleophas kenda mor ni nudhi penjo jo Homa Bay pachgi. Kendo na make observation more over the weekend. Ingeni governor ma Homa Bay ne ntiere gi chenro moro mar development. To kani neno maber welo mano rwako fundraiser cha. Number 1 then Kipchumba Murkomen. Number 2 then Siaya member of parliament game Macha David Ochieng Mano Maugenya kendo Karoli ne nitiere e buracha. Gimano kaneno to macha en project mar development. Gimano kaneno no kaneno leadership ma Homa Bay e meeting cha. Koro nyalo nyisi gimoro koso picha moro inyalo druo kanyo ni sama idwaro watch project development nitiere jok miluongo. To sama idwaro watch moko mariwore gi akia gik moko machalo gi ng'anyo nitiere jok miluongo. Conclusion ibro make kendi. Mano nyasi mano timore odira morumo. Yes. Mane governor wanga bende ocho. Yes, mane governor. No mane telo ma county monego bedi kanyo bende. Exactly. Lakini ni neno jok morwaki meeting no koso fundraising no. To ni neno jok mane onge. Lakini den bura mopogore gi development ibro neno phases moko machope development no. Kwa the office of leader of opposition. Koro mano koro wachak kendo. Isegolo pache weche maga
jopiny county ma Homa Bay kendo ka wantiere kar kae mano mondo mwakete ler kama ne nyasi mano timore odira mokadho mano mantie kacha Nyalienga parish mano Catholic parish mayudore kacha Kochia kama ne gintie kacha achiel kachiel nitie paro mopogore opogore mane mienjo kar kanyo macha ne nyasi mar kanisa ok en mar sirkal mano mondo mwakete ler en mana nyasi mano yuoro kod jotelo giduto mana kaka welo mamoko koro kogweli tinyalo mana chopo ang'enya wadwa Jojuma oikore e county ma Migori angu yiena mondo mi wadhi e county ma Migori ka waduogo to wadhi nyime kod twak mana kama wantiere sani jopiny ma en chenro wagoyo mbaka ni nikech un ka wantiere ka winjo mana jolony matin ka to wakiera ok wadhi e studio ma ok mondo winja ne jopiny ni giwacho nade Jojuma arwaki chenro kinyi ma kawuono ka intiere county ma Migori mondo mi kono ane achiel kachiel ni sani jopiny wacho nade kotene kod twak makoro bende idhi bagi aredo chieng' makiny mano ka gintiere kacha buore Nairobi mana kama wantiere kae e karomono mano mar Bomas Jojuma machiegni twak. Erokamano Cleophas Awinj makare kuwuok e kaunti ma Migori. Adieri nyaka sani wach mar twak e kind Kenya Kwanza kaachiel kod Azimio en wacho bende nyaka sani koro chal ka gima bende oganda osemiyo pek. Okinyi ma kawuono ne nitie kamoro ma bende ose oboke ka bende thoro maduong' kata mbaka maduong' bende oganda ne go kanyo en ka otende kod twak machal kod mae. Nitie joma neno ni twagni nyalo kelo lemo to komachielo bende moko neno ni twagni ok nyal kelo lemo. Ka bende okinyi ma kawuono nitie kod moko oganda e kaunti wadwa winjo gin owuon pachgi en mane ka otende kod twak bende nyaka sani koro chomo Bomas miya thuolo mondo koro winj pachi to chalo nade ka otende kod twak ni be gintie kod geno koso en mana twak obede gini ni koro biro mana mbemore piny kaka macho manotis kaka bipartisan bende ni ombemore piny achiel kachiel ni mondo koro akunga chak na gi nyingi ti ikona ni sama wuoye ni twak e kind Azimio kaachiel kod jo Kenya Kwanza ochomo Bomas kama koro gidhi twake in kaka japiny ineno nade? Erokamano nyinga en Sulman Songa anyalo wuoye wach twak matimore madhi timore sani e Bomas an ka wuoyo kama kaka japiny kendo en gima lit ne chunya kabisa nikech kang'iyo kaka Kenya chalo ok anyalo wacho ni twak madhi twak sani ni geno nitie an kama aseol ni geno onge nikech ka wang'iyo kaka ker marwa wuoyo ka wacho ni ombolea okelo ni mondo mi jopiny mondo mi opur cham mondo mi giyud kaka ginyalo konyore godo ma en mana gima samoro itugo gi pachwa kaka wa jopiny to sama nwago kura kwa ng'eyo ni geno wan godo akwayo twak madhi timore sani ne jotendwa madhi twak sani kaber to giketnwa gimo manyalo bedo tim nikech mondo mi wanainji obed gi konyruok e piny ma wantiere nikech kata wan kama ko wang'iyo gi kaka wachalo gi maisawa ok wawinj maber e kaunti ma Migori ka wane matek moloyo nikech kata ko wang'iyo kata gik mwapuro cham mwapuro mbolea no biro ni mondo mi okelwa mondo mi wakonyre godo mbolea ni en ochalo mana acid owang'o mana cham ok amor gi wachni kabisa koro mi akwayo ni geno to onge kata ka ng'iyo wachni geno onge twak madhi timore koro akwayo ni kaber to gikete geta maber manyalo konyo Kenya nikech geno twa onge go ma en tugo gi jopiny ka we yien ni wach ni geno onge to jogo oseyie mar dhi e twak ere kaka geno ni onge to ka gidwa chako twak anyalo wacho kamano nikech gimia awacho kamano nitie ge twak manobedo ga mokwongo mane jogi obedo e mesa piny to kane giwuoyo ne waketo geno wani gini dhi kelo lemo to nikech twagni ne ok odhi makare mae momiyo abedo gi yomyom kata gi adiera oketo maonge nikech onge kaka dang' wawacho jogi dhi bedo piny ni dhi twak to kata macha ne gibedo piny ma gitwak to olemo ne onge koro mae mamiyo kelo mar wacho ni kare kata ma itugo kodwa jopiny wan wanainji. Erokamano wakaw pach ng'ama chielo adwani ng'ama chielo ochori machiegni adwani chak ne gi nyingi twak ochomo Bomas geno be nitie in kaka japiny be neno lemo moro ka sama ko jotelo gidhi romo kweth ariyo gidhi romo gi nyinga iluonga ni Okos Elijah an jadak mar Migori ka go Jope Ward twak madhi bedo Bomas of Kenya ni ka ng'iye matut adieri onge gino moro amora ma dhi wuoke nikech kaneno tim mar Kenya Kwanza kotelnegi gi Kimani Chungwa joka osebiro ka gin gi formed opinion mosemigi ka giwacho ni gin gi chikegi ama mpangilio gi magidwaro ni ka jo Azimio okoluwo to twak ok dhi bedo to upande marwa bende kaka jo Azimio wabe wan gi wechewa ma wadwaro kaka high cost of living ma jo Kenya Kwanza ok dwa winjo koro ananeno ni twak ni ok dhi bedo kata matin nikech kan Kimani Chungwa nyo wacho ni giyie kata timo gini e tie yien onge chai onge gimoro amora matin ni gini ok gin gi luor moro amora kwa hivyo anakwayo Raila Amolo Odinga ni it is high time owe wadhi e ndara koka mano to gibed gi Ruto nikech Ruto e president to mane okaw pala to Raila to is the people's president kora kwayo ni the two presidents to meet
sit down mondo gi come to conclusion, lakini twak mora mora to onge. Mar ariyo, aneno ka president marwa ni amechanganyikiwa nikech nyaka nyoro kanyo ene county Manyeri nyaneno ka pod odhi gi mbele gi weche mag tumepanga. Owacho maber ni gidhi ng'iyo gin gajira ma gidwa keto youth mondo oyud tije, to nyocha kanyocha gi pass the financial bill ne giwacho maber ni people from university youth dhi yudo tich. Koro kwang'e ni to tich mane ma youth dhi yudo ka already ne gise pass the financial bill masani inyo ji ni dhi get the affordable houses. Koro kang'eyo ni to mata ajira mane makendo chako tuch godo ni idwa mi youth tich. Kwa hivyo serikali tokane mwelekeo mare mora mora nikech president owuon is not sober. To iwacho kanyo ne uneno dhi e ng'anyo. Buneno ng'anyo usebedo gi ng'anyo kuom ndalo mathoth. Makara jatend Azimio Raila ne twak ni ber. Twak emikieko go weche machendo. Ng'anyo ni mwacho ni aidha udhi e ng'anyo. Ng'anyo ni ben golemo. To anno ka ng'anyo ni golemo nikech ng'anyo ni samwa dhiye temo mineno ka koro ikelo ga twak moko ma iluongo kagi. Ruto nigi tactics mang'eny. Samoseneno ka pressure osewe adieri ka jopiny osedhi ng'anyo. Ng'anyo ni ok en mar jo ODM, ok en mar jo Luo. Ma en gima affect jo Kenya mzima. Omiyo koseneno ka pressure is too high to owuondo jopiny kendo owuondo team mar Azimio ni ji dhi twak. Koro seche ma ji osewuondo gi ji dhi twak to cool the temperature, the political temperature kose cool for like 2 or 3 weeks to gik moko change. Koro gibiro gi yo machielo. Kwa hivyo an gima wacho ni ng'anyo ni nigi matunda matut ma ka jopiny nyalo dhi ng'anyo dwe achiel mfululizo to matokeo maber dhi wuok. Ero kamano nyikum pachi. Adwa ni chak ne gi nyingi twak ochomo Bomas. Kinde mokalo no anya paro kani wacho ne jotelo gi ber ka koro twak mondo tiek midhiero gi. Gombo ni ne ochopo kare. Twak kit kweth ariyo gero koro losi dhi bedo. Geno nitie. An gi nyinga iluonga ni Charles Osewe, an jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Daher mondo mi awach ni twak en gima ber, ok orach. Kech wan kaka jopiny wang'iyo ni to ere gima nyalo kelo kwe kindwa. Mokwongo nitie gima iluongo ni high cost of living, ngima ni malo. Maka jogi oponi nyalo bedo piny, magi bed piny, magi los wach nyalo bedo gima ber. Number 2, nitie gima iluongo ni constitution mar IBC. Wabede gi IBC malong'o ma kochopo chieng' yiero, to timo yiero yo makare ma ng'amo yombono. Emimiyo kede, ok ni gimoro ni kuo nitie, gik moko nitie mawuok maricho richo bang' election. Mar adek, wan gi discipline, party discipline. Ok wadwar ni jo party machalo kama ng'ato dhi to kawogi to ng'iewo wabunge, kaso odhi obedo gi parliament, ne en gi target mar loko mag chike moko. Ne wadwaro ni twag ni kobet, wan wa support twak. An awuon support twak, to adwaro ni Ruto obed piny gi Raila Amolo Odinga. Gik moko mwaneno ma pod ikelo ni dhi kia Bomas, pod ioro barupe, waneno ka tugo moro nitie ka. Mae gima nyaka wawachi ne Ramogi nikech gima timore, wan kaka oganda wasabedo piny kendo wasabedo gi ng'anyo. To waneno ka sa kwa dhi ng'anyo kwa time ndalo moko 2-3 to waneno ka jo Kenya kwisha ka wuok oko gidhi to gichalo joma retreat giwacho ni wanyalo bedo piny. Ma gima osetimre koro mana diriyo. To wawacho ni koponi ma ok nyalre wamiyo gi chance mondo mi gidhi gibed piny nikech Kalonzo Musyoka en ng'ama nigi paro maler. Osabedo nyaka vice president mar Kenya. Koro koponi en motelo ni gini to dhi hotel ne to gibed piny gi chungwa. Ochungwa we ba wache gima kelo problem nikech nyiso maber ni discipline onge. Wadwaro ni mondo maka gibero piny to gibed piny bono gitwagi. To ka tek nok nyalre to wan mana kaka jatendwa Raila Amolo Odinga nosawacho ni omiyo gi dwe achiel ma kok nyalre to wadok e ng'anyo. Wan mano kumwa chunge. Waonge gi otherwise. Katieko kodi nitie kweth ariyo Kenya Kwanza, nitie jok mosechor mbele madhi tele twak gi. Sami wacho ni twag ni udwa ni Raila time gi Ruto. Ngiso ni kweth moket gi emuneno kok gin joma oikore koso shida ni kanye. Ewinjo Ramogi, adira matang' wawachi, ng'ato ok nyalo wacho ni oketo price mar mbolea piny, to at the same time iyudo ka price mar fuel mar mafuta pod ni malo. Ma ng'ama wuondowa. Sani king'iyo kata mana bech sukari, ng'iyo bech mogo en malo. To ng'ato koni ni maisha odok piny. Ne waneno ni kaber. Last time kane handshake notimre kind Uhuru gi Raila Amolo Odinga. Ka ma ok nyalre, to Ruto gi Raila obed piny, gin ji ariyo. The protagonist and the antagonist. Gibed piny, bono mi giwach gilos Kenya, nekech gin ewi Kenya. Kech kata wan sani wan pod wang'eyo ni president maro pod en Raila Amolo Odinga. Koro gima wacho nyaka watim wan kaka jobunge la wananchi ma Migori, gi jo Migori duto te, gi jo Kenya duto te.
Koro twak to nyaka dhi mbele, to kodhi mbele, odhi mbele gi discipline, ok wadwa joma ba weche. Kech kata wan jo Azimio, wan mana gi pesa mapod wanyalo ng'iyo go mana chae, wanyalo chamo go lunch gik mineno giwacho go. Ok ni wakosogi. To kwa sa, twak odhi mbele, to dhi mbele yor discipline. Erokamano kuom pachi, wakaw pachi nga mogik, kwa dhi machuok, chak na gi nyingi begeno nitie, kama koro toko chum Bomas. Okay, an Kennedy Ongaga, an speaker bunge la wananchi Migori. Mokwongo twak wayie mondo dhi mbele. To mak mana ni the only person manyo kwe ne Kenya ka by among the two parties en Raila Amolo Odinga. The other opponent anano ka gigo korgi. Mokwongo President Ruto is not sober gi team nete. Koro wachalo jok moko madhi tuge varanda according to me. Umiana prefer ni Raila and our leaders of Azimio ni kech wang'eyo gik ma wadwaro ne Kenya kendo wang'eyo ni election mokalo be nwa win makata sava na ko yawe to bi wanyalo ng'eyo electoral kaka notimore. Wakwayo ni kata ka gidhi mbele gi twak to ningo waket mana gige wa kite wa manie bath ndara gi pod waketa kete bath ndara Migori ka masasa wanyaduoko geyo. Koro wakwayo jowa to beda soba waweya twak odhi mbele but ok wane any hope e twagni nikech twak mobede kind Raila gi Kibaki both of them were sober. Kubedo kind Uhuru gi Raila both of them were sober. Kino waneno lemo. To mae kind Ruto ni, to Ruto en ng'ama ringa mokia kata ni is owning the seat of a presidency. Koro kwane any hope, let them joke, but wan waketo kite wa bath yoka, kendo uneno waikore anytime, kata dik 30 oromo, to wanyalo duoko gi ndara, an mane geno ma wan go. Nikech mane kende yath ma jo Kenya Kwanza winjo. Erokamano kuom pachi, kinyalo winjo mano pach oganda e kaunti Migori, kendo winjo ka ng'eny gi wacho ni girwako twak. Kata kamano gineno kaka ing'iyo kweth ariyo gi nitie ma bende koro pod go agogi ka bende ma koro miyo ok gintie kod geno moro amora. Kata kamano gombo margi maduong' en ni po ni koro twak kwin kweth ariyo ok nya chopo kare kaka gigombo. Ber mo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Raila Amolo Odinga ema koro bed piny kendo koro twagi obed ni inyalo tigo midhierogi ma nyaka sani koro kako piny Kenya. Agoni erokamano ahinya Jo Juma kiwuok e kaunti ma Migori bage yo makare kendo jopiny ogolo pachgi mane morwa kaka oganda mar Ramogi TV ahinya chenro ni mar mbaka oromo. Mbaka ni en mari japiny. Erokamano ahinya Jo Juma e kaunti ma Migori. Nyaka Ramogi jwangi gi thoth ahinya kendo wacho ni kwa miyo japiny thuolo mondo miyo losi wayudo paro mopogore opogore kantiere kar ka. Wadongi dakika 10 kende mondo tieko godo tielo ni kendo mondo mwadhi e yweyo. Kapok wadhi e yweyo no nitiere paro mapod nitiere kar ka. Loso apis mar jal maketo sirkal tesre. Kenya Kwanza ero dware. Kama chielo ka apis mar jo Azimio onge achiel kuom gigo magidhi lose. En achiel kuom gigo magidhi rwako koso gidhi wacho ni oyo ma en dwaro mar keto jok maketo sirkal tesre okosa mbi margi nikech ero osewache kata achiel kuom gigo ma ilieko e wiye kanyo ni ero apis ni dhi bedo to kinde ma apis ni nitie apis ni dhi bedo ka yudo omenda kaachiel koda kasir kawuok korka sirkal. Mano nitiere katiba moro machon cha. E katiba manyien gini onge mondo mi olose mokete chik odhi luwo lai machalo nade. In kaka okil kama lokangi konwa ni chik mane ma dhi luwo kanyo kinde magintie. Tachakori daktari witwa. Erokamano ahinya Cleophas. Agon jopiny be erokamano. Joluo pachgi ler and very sober. Koro gima adwa wacho sit mar opposition. Azimio ok nyal wacho because it's already the opposition. So do you discuss yourself? Koro madwa wacho ni if the Kenyan government is the Kenya Kwanza government paron gino onego timre. That is what they are bringing on the table. So wawinji discussion no kaka dhi nyime gima giwacho what the leader of opposition will be, how it will be created. They started this discussion very early from last year. Gise wacho mano. To Ruto se wacho over and over again. No dwaro a strong opposition. Let's prove him with his words. That's what I have to say about that. But it's very important because in other democracies, like in the US, they have the leader of opposition in both houses, both in Congress and in Senate. So that is an office that can be there. And it's very important to keep the government of the day in checks. And that's why you are called opposition. Opposition is the voice of the voiceless. Gikmati morema jigombaka ekorgwengi. That should be their daily discussion. And if it's a listening government, which I hope it will listen, it will be able to take that to strengthen itself. Ingen kikiwega ngato ko kata o criticize. There's positive criticism. And if nobody talks about something about you, then you have a problem. Iwinja. Koro gimadwa kwayone that seat of the official leader of opposition should be there. And maybe this will help us in a lot. Katanganyogi.
it will be contained. Do you get me? Because it will be contained within a precinct in government. You can call the PSs and CSs and discuss, this is what is happening. How can we, together, opposition and government, work to help avoid what is going to, before it overflows to the public. Thank you. Salma, bende paro ka gima ka Azimio chwalo paro makamagi, ni magi jok moko monego bed ni bedo kar ka mondo miyo chwalo paro mopogore opogore manyalo kelo konyruok kata dongruok ne oganda. Sirkal nyalo wacho ni oyo jogi da konyowa tich koso oyo. Dwaro mar yudo apis mar jok maketo sirkal tesre motegno kata strong opposition kaka sirkal osebedo kawache. Inyalo wache yo mane kendo mondo japiny oneni edieri ma ok en lemo ma iloso manyien manyalo bedo kar kae korka kori kami bere to chik wachango mondo yo apisi ma kamae odonji mondo kete tim. Erokamano Cleophas. Ing'eni ya na chako kawacho niya ker osebedo kawacho niya wadwaro a strong opposition mondo opposition oyud opportunity mar timo tije kang'iyo koso oversight sirkal. King'iyo presidential memorandum mano ore parliament mane oting'o 4 agendas. E agenda kanyo ne nitiere issues maluwore gi CDF. Number 2, 2/3 gender principle. Number 3, GAF funds. Number 4, office of leader of opposition. Gima president temo wacho niya ni nitiere yore mang'eny mwanyalo wuoyo godo gi sirkal mopogore gi gik moko miluongo kaka ng'anyo. Kendo ker osebedo kachacha katemo miyo opposition the necessary strength magidwaro nikech ing'eni wantiere gi minority side of parliament koso senate gi majority side of parliament. E katiba mano kalocha before 2010 constitution ne wantiere gi leaders of opposition bedo e bunge, lakini kane katiba ni olosi 10 years down the line 2010 constitution ni yudo ka leader of opposition ok bede e parliament, joge ema bede e parliament kachacha kaka the minority side. Lakini 10 years down the line nikech katiba ni kano wa create no wawacho niya we look after we review it koso wang'e the loopholes manitiere within a period of 10 years. Iwinjo kane wa campaign ker no wacho niya ok wadwar a situation mar the winner takes it all. It is important ka office of leader opposition bedo kacha. Ker kumo bede oyiene loso koso propose offices ma dhitayo chenro mar sirkal maber. Koro kwa chopo parliament kachacha to wawach ni Opiyo Wandayi leader of minority okelo mswada e bunge kachacha mapok nokelo iwinjo mapok nokelo to oversight the government nikech en paro mantiere kar ka mawuok kuom sirkal ka biro kocha jomage monego kele e od bura kanyo koro osekele e od bura ka ker chwalo office ni mondo gibed gi proper iluongo nango opportunity maber tayo gimora mora ma sirkal timo kendo gibed gi powers mag question gik ma sirkal otimo rather than one every time dhi ng'anyo a street ma onge gima konyowa wa lose lives wawacho about chenro mar high cost of living iwinjo sama wawuok ni wadhi ng'anyo wadhi wating'o gini nitiere jok ma donje puodho kendo puro awinjo ka daktari owacho kae ni ok jite mapuro iwinjo lakini kane ng'iye plan wakachacha agriculture was number 1 priority one of the things manwawacho ni should be considered as agribusiness as a job creating factor gik manyalo medo wa tendruok mondo wabed food sufficient economy lakini winjo ko wacho maber ok jite madhi puro nitiere jok mang'iewo gigi koro wantiere gi puothe
koth be wantiere godo maber. Serikal osetimo mare, okelo ni fertilizer kendo nitiere kata Busia kachacha nwatero kodhi mag pamba mondo ji odonje puodho opur bang' dweche adek ang'wen 1 year wanyalo harvest gik mwapidho ka ngima dhi dok piny. Office mar leader of opposition ne en gima nowacho e plan wa, ne en gima watayo kendo en one of the agenda kendo en gino ma usiro ahinya kaka jogo ma Kenya Kwanza ka Azimio ok dhi neno importance oyiene gi kelo agenda gi magi kendo mano bende e twak ma bende warito kata neno ni gidhi sire nikech odiochieng' makiny bang' ka gisebedo kata ka girango gidhi bedo gi thuolo mar wacho ni magi gik mwayiere magi gik moko mwadhi bedo godo e twak. It is to the advantage if they ignore kik gidhi e street scale. Erokamano ahinya Daktari Agnes nitie gik mathoth ahinya mantie kar ka maka iwinjo e kinde ma twagni ochomo kendo kama entiere Salma bende olere mana kaka ong'e kendo jopiny bende winjo kinde ma wantiere sani. Sirkal mar Kenya Kwanza osebedo ka lando gik mopogore opogore to ahinya kowacho ni ok wuode waher mondo wane apise mathoth ahinya ka ichuogo kendo magi nyalo bedo ni achiel kuom mago mar wacho kata ni austerity measures moko manya bedo kata ni rango ere kaka omenda nyalo bedo ni ikungo ywak osebedo kata ni ero nitie apise mathoth ahinya manolosi manomedi magi manoket kanye sani koro wacho ni ero apis mar Prime Cabinet Secretary Mam Davadi nitie cha bende achiel kuom gigo magi darango kaka inyalo kete tim mar opposition bende nitie ka nyalo bedo ni en chenro ma Kenya Kwanza nitiere godo mar wacho ni mae othogi ma iwacho ni kuwacho ni ero apis Mdavadi ni ere wacho ni en ataro mar chik ero wakel moro ka bende moro koro jogi bende oling en gimoro ma inyarwaka diere twak mondo dhi ane kama chielo. Erokamano ahinya Cleophas. Adwa kwero gimoro ma owache studio kae and kawacho ni ji duto ok pur. I'm not specifically speaking about Nyanza. I'm speaking about Kenya in general. That is a point of clarification. Gimadwa wacho ni office mar wasewacho mar leader of opposition is supposed to be there. Lakini ingen ntie difference mar ndiko ne these are the things that need to be discussed gichwalo wacho no. To amadwa wacho kenadwa medo ni kiwacho gimoro en wacho gitimo. Ok no wacho giling. Dikoro agenda no dikoro osebetie parliament. Nikech donge parliament osedhi nyime. It should be a discussion that we should not be talking about right now in studio. Tema kwa ni jogi koromo makin giboromo ni gibed pin giwachen let them look let there be sobriety and let it be a Kenyan issue, not a party issue or a personal issue. Wawinjire is not about what benefits me, is what benefits us. Let's go back to the essential. I am because you are, and because you are, therefore I am. We don't have party lines here. Kawuono ka bech mogo medore, o medore ni jo Kenya te. Kawuono ka bech mchele o medore ni jo Kenya te. How can we bring back subsidies? Wanyalo konyo nadi mondo ngima mari an gima ywak ni ngima mari ji obed piny nikech gik ma ji timo oko because of the high cost of living is very sad as I sit here. Thank you. Daktari Agnes Salome Salma Aucheng pod wantiere kodika sa osoro mo sangwen gi nus no mondo mi akawiye masani ka waduogo wadonja ne kore weche mamoko motenore kod twak monego be ni bawo kanyo kod kweth mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyakora moge jwang kod mano mar Kenya Kwanza twak ka koro ntiere kingi kanyo gik mage monego rangi odhi bedo kanyo kod filosofia machalo nade paro machalo nade kotenore kod twak maka ma oganda medugolo pachu ka muntie kacha orno ote kendo wasingunu mana ni ote maonge koda yanyo wadhi yudo thuolo mondo mwakete waketa chelka mamoko mawuoro wadhi somo kata to wakadhgi kata kamano erokamano kuom oro ote mano paro kachielo koda ka pachi ka mintie go kanyo oyieni mondo mi chwale achiel kachiel SMS lana pod yawe na 3 mbako romo kawiyo masani ka waduogo pod wantiere kae kod nyonage Daktari Agnes Salome kod Salome kod Salma Uchie erokamano kete mana ka Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbe go thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e saa mowinjore.
Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nyakoro mga jong waseduogo yobe waseka usani ntiere ote madonjo kar ka achiel kachiel magote madonjo kache mbui mar Facebook madonjo SMS ayudi ge moko ari adek moko kanyo koro mga jwang ni to wacho nadi kinyi makawuono Valentine Otieno wacho ka ni ne chenro kendo luo chenro mar mbako romo ka ni Kisumu City mos na welo mane studio ero kama Valentine Otieno kama chielo wada ne ote moko madonjo kar kanyo mbui mara Facebook. Vitalis Ochieng wuod game kada riworo ote marabora ka wanyalo some ka en ote mobiro iri ka waduogo ang'e duoki kata nyalo duoko sani berang duoka Vitalis Ochieng wacho nade Cleophas sani chenro gima adito neno wacho ni to dhi chalo nade jogo ka kiny koro romo waseneno kaka jotelo ma Kenya Kwanza bayo dhogi kendo gisewacho mang'eny owacho ni mago bende ok ochunowa bende ocho ni ok en dwaro mar Raila wan ema wadwaro mondo migilos wayud konyruok wan ema wainyore kaka jopiny ma kawaida koro ka giyie to jogi obedie mesa ging'i dwach japiny moloyo dwachgi waol gi siasa masani waneno kadhi mbele ero kama nya Vitalis Ochieng wuod game kada riu Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni iwinjo Lwach Cleophas wacho ni an kivyangu anyalo advise Raila mondo o cancel Twak kod Kenya Kwanza nyaka Ruto gi joge ero wacho kanyo owe gino chest thumping owacho ni jogo oketo Ruto under siege kendo gin joma ok ne mbele beyond Naivasa ni koro Raila ochak choko signatures mag secession then gibiro buok Injinia Lazaro Kanyambok pachi ochopo man wood Kariobangi mano jamaguje Kanyada ote machielo madonjo kanyo Onyango Hongo Twak onge gima dhi nyuolo jogo ketho seche gidwoko ni winjruok onge mana baruok weche ema dhi wuoke kaka duoko ero kamana ahinya ote mari ochopo ote machielo mano Mike Donstone wacho penj na okil ni kapo ni Twak ogore Luanda okang' mane Mazimio de kao paro man kanyo Salma mano ote mari kang' iduoke kang' Daktari Agnes Salome wacho da konyang' ukonyane ka Twak ogore Luanda Mago Kuku Evans wacho ni wan kaka oganda jo Kenya gima wadwaro en mana konyruok siasa ok wadwaro ntiere ote machielo mogik mantiere karka podi wan kanyo ko mano mar Jen Juma wacho ni an Jen Juma awuok Mombasa mano ote modonjo kanyo SMS wacho ni Leo anagombo mondo jogo owe wach mar yiero wacho to nikech ka yiero chopo to wan gi wasiwasi koro ji owe yiero aya nitiere ote mamoko jakwara moke jwang' Oduor Veronica wacho ni paro maber ahinya mowuok kuom jomigori ote mari ochopo kanyo kora moke jwang' kendo wayude yo makare wantiere kar ka wakoni ni yor ote machuok ikono wan ni SMS line en 3-6-6-000 mano kama wantiere sani ka achiel kachiel ne wakoni ni mbako romo nen mari japiny koro ka watieko mwadhi sani e kaunti ma Kisumu waduoke studio kat koro winja Twak modongo kagi ote modonjo karka Salma geno ni indiko gi kumoro daktari imbe moko maimako wanyabedo gi thuolo mondo mi kwaduogo ang' wakaw gi achiel kachiel sani nyakwara moke jwang' yena mondo mi ang' waranga ne county
ma Kisumu. Mano kama da tudre kanyo kod Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo ni e county ma Kisumu. Okinyi ma kawuono okono wanie gweng' ma Katito. Mano kama intiere okinyi ma kawuono ni jopiny to wacho nade kotenore kod gigi duto kama wantiere kodi achiel kachiel. Kantie jogo ma pod medo golo pachgi, okwayi mana mondo mi med ore SMS wa ena 30600. Nitiere ote machielo modonjo kar kae mano wacho ni ero. Aya, wan kanyo wacho ne akwayo jogo duto mantiere kar kae chenro mondo mi wagwala paro maonge ichwang'. Oro ote mari. Ote ni se oro. Koro konwa ni nyingi ng'a kama intie. Mondo wang'e ni yudo ka in kanye. Aya, owacho ni seche moko bende wabedo kod welo ma teko gi ng'eny ahinya e studio. Aya, mano pachi obeno kigol nyingi mondo mi wakoni kama intie. Kata kamano kigolo nyingi to wabong'ei maber kama intiere. Millicent Adhiambo ka in Katito, kinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Jopiny wacho nade? Twak ero koro chomo Bomas. Twak in Kenya Kwanza kod Azimio. Millicent, bagara ne twak gi jopiny. Ero kamano Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e alwora ma Katito, ma bende wan e kek yo ma Katito. Mwadwa twak gi jopiny kotenore kod twak ma bende ne ogene kind Kenya Kwanza kachiel kod riwruog Azimio ma bende odiochieng' ma kiny twagno chakore ayanga. An ka nigi jopiny ma bende adwani gin be ginyiswa ni to sani ma twak obagi ni endi, gin kaka jopiny giwacho ang'o to bende gin gi geno e wi twagno endo kotenore kod gigo ma bende oganda osebedo ka wuotho ne ndara kata timo ne gi ng'anyo ma kagi kacha mondo mi jatend piny odwok piny. Machiegni nyanya koro magajwang' machiegni abo chako kodi king'iyo kamera amako ni chako gi nyingi tinyisa ni twak makoro bagi ni endi in kaka japiny iparo ni inyalo wacho ang'o? Kokalo kuoma nyinga iluonga ni Kanolo Dongo Uma aja tiyo e lo mar jo Kenya Power ka Katito ka. Wach mara gi weche adek machakore gi kiny. An gi wach mokwongo ne jopiny te mondo mi owinji. Twak madhi bedo kiny one osebedo gi gik moko mosekale kaka mandamano, wasebedo kwahinyore, weche nyotere kot ok nyalre. Koro jopiny sani wakwayo ni mondo twak makoro dhi bedo kiny ni bede gino manyalo kelo oganda mondo bed gimoro achiel to mang'eny ahinya. Wakauru pachwa kaka vijende, wariw jotelo gi mondo wakonyre e tich. Namba 2, an bende akwayo kaka dhano e dala mar Katito ka ukonywa e lamo mondo security bende bede maber. So security ok nyal bedo maber ka jotelo mowuon ok oriwo oganda. Mogik, awacho niya, ukaw Nyasaye uket mbele gik moko duto. Atieko. Nyalo wacho ang'e twak makiny? Jaramogi Jaramogi mokwongo agoni wero kamano kuom chope Katito waka mondo ukaw pachwa wan kaka jopiny. An kaka Hussein Obong'o ma jaji wakali ma Katito awacho ni kaluwore gi twak makiny nobedi finance bill waneno norach nikech odhi kethonwa piny. Sani ngima tek ma kaka dhano yud chiemo maketie mesa onge. To kapod jopiny imedo negi gik moko ngima ok wanyal nyalo. Omiyo waywak ni sirkal mondo odwok nengo chiemo piny, to moloyo nengo school fees ohingowa kaka jonyuol. Wadwaro ni mondo miwa help ne nyithindwa manie skul. Iparo ni twagno dhi nyuolo geno moro amora? An kaka neno taneno ni twagni ok dhi kelo gano moro amora ka ok ogol finance bill momiyo piny ngima tek kodwa chalo kama. Nikech sani mondo mi ng'ato ng'iew kata mogo nochame ode gi nyithinde dwaro nobed gi siling 500. To 500 sani kaka gweng' ka waonge gi tije malong'o ma ng'ato achiel nyalo yudo siling 500 katin. Omiyo waneno ni nengo chiemo mondo odok piny, sukari ka achiel gi skul. Erokamano ahinya. Machiegni ng'ama chielo mana mapiyo piyo. Chagi nyingi nyisa ni twak makiny obagi. Inene geno moro amora inya wacho kaka japiny? An kachako gi nyinga iluonga ni Carolina Tieno. Achia goro kae. Twak makiny ni kanene joka mama otek ka wan mine wawinjo matek wan jonyuol. Bando medi bech gimoro amora oidho joka mama. Koro twak makiny gima wapedho maber. Duoknwa school fees chien, duoknwa mogo chien, sukari duoknwa chien. Wan wago ma kibarua matin. Fuel be giduoknwa chien nikech paro ni twagno be ok dhi kelo geno moro amora. Twagni to kanene
Geno onge nekech ng'acha thiano. Ero kama na nyama chiegni. Paji chalo nade witwa golo gudu. Ero kamano. Ero kamano. Ginyingi luonga ni Kaniga Kaniri. Ambe an youth makatito kae. Twak makinye iloso kinyni anto okane kodhi konyowa nikech neno ka upande mar Kenya Kwanza kuchocho gidwaro mana ni mahitaji maggi emobed considered while mag jopiny ok gidwa ni mondo giconsider. Gino okane gi twagno jo Kenya Kwanza ginyalo ketho weche. Alafu wakwayo ni ka Ruto nosebedo president ene president nyaka sani olosnwa weche somo oduok bei piny. Sani yudo ka nyithindo okalo adier, nyithindo okalo maber. To kaka gidhi somo, tek machuno ni ji dhi donjo tije moko ma olil, ma njore. Kachako gi nyinga iluonga ni Michael Odongo. An ojana an ai Katito ka. To kaka wan yudhe wahinyore. Kaito gima twak makiny timore aneno gima wadwaro ni mondo duok nengo piny. Kech sama dhok gore lume mahinyore. Koro an gima kwayo jotelo go ka kiny gidhi twak akwayo jatelo marwa Raila Amolo Odinga ni ka gin e twak makiny to gima okwongo ng'ien ngima odog piny. Wahinyore kaka ojende waonge tich, skul wadhi karatese wakano, kidhi ka kod ka tich onge. Mano twak makiny an gima neno ni Raila ka onge teko mar ngima mondo dog piny to onge gima wach kanyo. Koro kapok idhi maandamano mosetim chien kaendi oganda osehinyore mokalo. Bende un kaka jopuonj paro ni mano winjo bed achiel kuom twak mo odhi opedh mbele. An gima nyalo wacho ni maandamano katimore to wan wadhi ok wang'any ne Raila Odinga, wang'anyo nikech ngima oidho ok wang'any ne Raila Odinga nikech kata Raila Odinga kok odhi e maandamano to wan jopiny wan wawuok wan wang'anyo ne wan ok wang'any ne Raila Amolo Odinga. Kamano gima nyalo wacho. Sawa. Okay, agoyo kamano ne Ramogi kuom lemo Katito. Twak makiny waonge go gigeno. Mondo mi wabed gigeno, Ruto nyaka muony pride mare, Raila nyaka muony pride mare, mondo eka kony Kenya. Kenya ni kama rach ochumi oidho malo. Awacho ni twak makiny waonge go gigeno. Geno ma wan go ni kara Ruto omuonyo pride mare, kendo Raila omuonyo pride mare. Eka waburo bet kod geno ji ariyo go kobet piny mowinjore to gibro konyo Kenya. Ka ok kamano chumi ni malo. Koro kotenore kod teko mathoth manyocha polis tiyo godo kuom japiny kinde ng'anyo. Pano mano winjo bed achiel kuom twak mawinjo dhi otwage ma nyalo miyo ka ji ng'anyo to ji ng'anyo mamuol maonge ng'ama hinyore. Mano nyaka bede ajenda margi nikech ka raia ng'anyo nikech ochumi ni malo, ok ging'any ne Raila. Ni ok ging'anyo nikech ochumi ni malo. Koro ochumi mondo kony Kenya te nyaka kony Kenya ka jogi obet piny mokonyo owach mantie to biro miyo ng'anyo bede rumo. Ero kama na nyamana mapiyo piny owacho ang'o twako bagi pachi chalo nade be ineno ka geno dhi bedo ka twak no ket. Nyinga iluonga ni Geoffrey Odhiambo. An ayuth mar Katito ka twagno kane kadhi chomo yo. Nikech twak ma sani oketi, twak noseket mokwongo to ne ok waneno kuma ochiko. Koro ne wakwayo rais marwa William Ruto ni ka in ng'ama neno ji adier, sani ne kaka wathagore, imedonwa bech gik moko makata sukari pok ne wang'iewo 250 to sani wang'iewo sukari 250. In kata kumi bete jatelo, consider youths. Tije onge, tich mwatiyo onge, waringe ndara, to sama waringe ndara ni, faida mwayudo onge, ng'enywa wadok mane kuo. Wadok mane kuo kaluwore nikech onge gima wanyalo yudo. Kaluwore gi bech gik moko ma isiketonwa malo, wakwayi jatelo, gi wafuasi magi ni mondo iduoknwa bech gik moko chien.
Uduoknwa bech gik moko chien, kiseduoknwa bech gik moko chien, to imany ne jo youth tije manyalo tiyo. Manen. Wawe wach twak makiny. Ineno kodhi kelo geno koso in pachi chalo nade kaka japiny. Mokwongo gi nyinga iluonga ne Frederico Wino. Ajadak manyakach kae. Twak kada lose wach twak makiny. Twak makiny kang'iye to onge olemo moro amora minyalo kel. Nikech gimomiyo awacho kamano, samoro amora ma ka Azimio dwa dhi protest, to jogi luongo wach mar loso. To samoro ka Azimio legea, to yudo ka joka ka koro ochako mbeko weche makamago. Koro ada wuoyo gi ng'ato ni Kimani Chungwa. Kimani Chungwa onego be ng'at ma iluongo ni Raila Amolo Odinga luor makende. Ariyo ne mano ka loso ne president marwa William Samoei Ruto kaachiel gi jalupne namba riche miluongo Rigathi Gachagua. Wakwayo kaluwore gi duol mar jonyakach ni luor odwarore kabisa ne ng'ato ni Raila Amolo Odinga, nikech Raila erwadwa luo ka to Raila kowacho ni left to left, Raila kowacho ni right to right. Mokwongo achako gi nyinga, an iluonga ni David Wuod Magunga. Mokwongo adawa wuoyo kuom twak makiny chakore kiny. Akwayo jok makiny donje twak te, obed jo Azimio, obed jo Kenya Kwanza, ni mondo mokwongo gikwong gilose duondgi ma gidhi chako go wuoyo, duol moro mar dhawo cha gikwong gikete piny. Akwongo akwayo mano mondo ka mano timore to an gadier ni twak nyalo timore maber. To gima akwongo achaka wacho ni jo Azimio, jo Kenya Kwanza giruoke duondgi chien. An ma mokwongo an Dave, awene nyawadwa moro bogo e dhoge. Erokamano. Okay. An kaka youth, kaka iwacho gani ati nyinga en Andrew Rao. An kaka youth, ingeni iwacho gani ati mondo mi iti gi wi ng'ato ma rieko mar ng'eyo gimoro amora manyalo timore gi mbele. Kaka sani ka ng'ato se interfere gi education system, okaw fee o raise malo. Koro oro expect ni wan wasomo ayud rieko nang'o. Koro akwayo ni twak makiny dhi timore ni obed twak moro manyalo duoko chenro mar fee piny. An Reverend Walter Udhiamba Bongo, awuod nyakach ka. Wach madwana wachi kuom jowariyogi. Number 1, wang'eyo ni Raila ochung'no opposition. Wang'eyo ni Mr. Ruto kata President Ruto ochung'ne Kenya Kwanza. Ji ariyogi gin joma wageno nikech gin yawuot Kenya. Nyeche wasea yiero to ka wahinyore gimoro moganda ywak, ochuno jowariyogi te ni nyaka giwinji maging'e ni to wakonyo jowa nang'o. Ok onego jogi ng'ato kaw side ma en orido to 5 million mane ja opposition oyudo, 5 million gi wiye ja ng'at moyudo tich kaka president koro wan go oyudo mano. Dhano 5 million ok inyal chayo. Ka giywak dhano 5 million nyaka ing'i ni jogi hinyore yud kaka gikonyore. Twak makiny wakwayo ni mondo ng'ato ka ng'ato owuo kod joge, jomochung' korka Raila Odinga, mondo ong'e maler ni ka gidhi kanyo gidhi wuoyo on behalf of jo Kenya te. To ka wachako chokor president, joge ong'e maler ni ka giwuoyo, ok giwuo ne Kenya Kwanza kende, giwuoyo ne jo Kenya te. To wach moro ni ng'ato wuoyo ka gima oweyo jomoko oko ma chandruok ma wan ge Kenya. Omiyo akwayo ni chokruok makiny, wuoyo makiny, jowa duto te ong'e ni giting'o sida mar jo Kenya duto. Machielo, giwe diro weche maricho e rombgi, ka wuoyo chabe wamiyo thuolo mondo dhi nyime mondo kel kwe. Ka wuoyo no dhi nyime to ji duto te oling' mondo jowa ariyogi ong'e maler ni joma giyiero modhi chung' mondo wuo ok ni ng'ato ochayo jomoko. Waneno achaya kuom jowadwa ma jo Kenya Kwanza, wadog chien. Kamano
Cleophas mage moko kuom paro mawuok kuom jopiny mawuok Atito kotenore kod twak mabende obago odiochieng' makiny ka paro wuok mopogore opogore. Nitie jogo mawacho ni onge geno kotenore kod twak makamano. Kwayo maduong' ma gin go en mondo jotelo ariyo makiny romogo endi dhogi orom makare mondo gine kaka ginyalo konyo piny Kenya. Ka ok kamano taduoko ne studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go. Cleophas an kuomi. Hero kamana ahinya. Jopiny go hero koro kalo nyaka mbele kamera yao. Hero kamana ahinya Millicent. Ibage yo makare kendo hero kamano kuom choko pach jopiny e kaunti ma Kisumu ka intie e gweng' no ma Katito. Nyakora moke jwang' pach jopiny wakao kendo ma thuolo maru mar loso kendo sani be kuoro ote wasomo gi e yo moro makare. Kidieny machope sani dakika 51 tok saa 4 no mana dakika 9 to watieko chenro koro makanyo saa 5 to mana kama wantie sani nitie gik mathoth anya mapo nyabedo ni okwamulo to madito en mano mar loso IBC manyien kod dhi nyime kod chenro mopogore opogore kaachiel kod karango Salma to osemako weche mag IBC kod pek mar ngima gigi duto mantiere kar kae kaachiel kod ka miyo luor duond buche ma opogore opogore nikech mane ywak mazimi osebedo godo niero Kenya Kwanza nyiewo duond buche mopogore opogore. Mai wach madani umede wach mar mungik to ka utieko umed na kar kanyo ko uduoko penjo ni twak mar adek makoro sani jo Kenya ero ntiere ka mane thuolo mana higa ni mana higa ma wantiere twak mar adek makoro ntiere ni thuolo nitiere ni onyalo tore to kotore ang'o matoe to kokotore ber mane manyalo wuok kanyo mane penjo mano penji kod janeno moro Salma kurang'e ni ang'o ayudo paro mopogore opogore mantiere kar ka to daktari kapok biro ire achak kod Salma ochieng' mondo miyo wach mare mogik in gi dakika achiel ni koro kanyo bende ochakra chaka sani. Erokamano Cleophas. No penjo moro kanyo ni ka twak ogore e Luanda. Okang' mane ma jo Azimio dhi kao. Unfortunately okan jo Azimio. Ane Kenya Kwanza. Ane serikal. To twak madhi mbele number 1 wan gima watenorego gima wang'eyo ni focus wa en ja Kenya number 1, focus wa mar ariyo ja Kenya number 2, focus wa mar adek interest of Kenya number 3. Ingani ne awinjo kaka iwache ni pach jo piny kaka wacho to kang'iyo composition mar committee mar jo Azimio gi Kenya Kwanza kendo katimo comparison nikech ing'e ni wach adier samoro ok en bayo wach to ka ng'ato wach adier nitiere jok mang'eny moluoro adiera jok moko winjo maber kinyiso gi miriambo lakini koro kwadok e composition mar jo Azimio kachacha nitie Kalonzo au Kambani e pach jo piny wacho ni jo piny anene kaka en pach joluo go jo piny pach jo piny ok aneni ka idhi ka Ukambani kachacha imanyo pach jo Ukambani kaka wacho ok aneno ka idhi Luyaland kachacha kuma Eugene Wamalwa hae inyiswa ni pach ja western cha wacho nang ok aneni kidhi Kisii ka Okong'o Mogeni awinji pach ja piny ma ja Kisii wacho nango ok aneni kidhi Siaya kuma Opiyo Wandayi ae awinji pach jo Siaya wachango ok aneni kidhi Coast kuma Amina Mianzi ae ok aneni kidhi Rift Valley kuma Ariot Cheriot ae awinji pach ja piny kaka wacho aneni ki concentrate mana e Luoland koro gik mowach kachacha en pach joluo lakini ok nyal wacho gen pach jo Kenya koso pach jo Kenya twak madhi mbele Bomas wan kaka jo Kenya Kwanza interest mar Kenya en number 1 nikech gin magiketo wa e office to nyaka wa serve interest gi to en interest mar jok moko auchiel madwa kelo Kenya e stand still mano to wadwa erokamana inya wakili daika mogik mantiere karka wach mogik makoro ami daktari mondo mi koro watieke cheno mar adwa highlights ni mbako romo en mar joluo studio gi ntie Kokuche ntie Kawakamba ntie Kawaluche gibegin gi mbaka moromo. So when we are in Ramogi, we are concentrating in Luo Nyanza. Koro gimadwa kwa jopiny niya nika Kenya Kwanza wachon gimokwongo en jopiny gimariyo en jopiny gimaradek en jopiny
Cost of living and marriage paying because and marriage kuri. So I want to say our discussion should be first and foremost what is biting Kenyans right now. What is hurting Kenyans now is cost of living. It's not about seats. It's not about adding people in seats. It's about can we have a discussion with what is hurting Kenyans? Sani, kawuono, temado wachone, jogi. Kagibet, kigingeru gin waluya, gin wakuyu. At the basic end, giduto gin jo Kenya. And what hurts a fellow Kenyan, whether you are a Kikuyu, a Kamba, a Mtaita, a Luo, a Nyerian, whatever you are, it hurts all of us. Jo Kenya kwanza ko biri discussion ongi gima hurt jo Kenya. Jo Azimio ko biri discussion ongi gima hurt jo Kenya. It's not about the government of Kenya Kwanza. The government of Kenya Kwanza is a government for the people, by the people. The last bit, it is Kenyans. And we are all Kenyans. And Kenya is our business. Thank you. Ero kama Daktari Agnes Salome kod Salma Ochieng otwak yo makare. Maroni uduto yudo thuolo mar biro. Ka utiyo wuogo ka. Although madhu udhu chao gi mwero. Kenya to pa marwa duto kama ntie kanyo koro mage juang. En mor maroni bende bedo kono kanyo koro mage juang. Ote mayoro wasomo. Kwa somo ngewa bed ni wawinje kendo wabro kete tim e kinde mabiro. Nyakoro mage juang en mor marwa pile ka pile. Kiny wabeda ne kod twak makama. Kiny en tarik 9 dwe mar 8. Higa achiel lare ne Kenya ne dhi yiero. Gik mage mosetimore. Kawedo thuolo wabiro nonene kendo waranga ne chieng'no makiny e chenro mar piny kod mano mar mbako romo. Nakelo ni chenro makawuono kod nyawadwa Sharon Ong'ao kaachiel koda ka jogo duto matayo chenro, jogo ma go picha, jomak duol, jogo ma rito oganda iye kae, jogo makelo chenro mopogore opogore, director, jo graphics, jo TX gi jogo duto mokelo chenro achiel kachiel nyaka e mbui mago mag Ramogi TV. Wagon wero kamana ahinya koro moge jwang'. An nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokeo nyaka chisango. Kawuono nantiere kae kod minega kaachiel koda osiepe onagi duto. Oriti masani meneno chenro mabiro Ramogi TV.